Adwa duoko Reagan. Oko ni one biased. No aseka osa achiel kwa wacho weche mag ODM to gi jakom ODM wapuoyo. Bed no yomb ODM kasepuoyo. Pod de wakao sa achiel. Wapuoyo ng'ama no yombo ODM to gi strategy mane gitiyogo mar yombo ODM. To gikone ODM ni koro nyaka koro uloka ng'or ka kuwuotho. Gima Reagan nyaka ng'e ni to audience wa, jo winjo wa, jo neno wa, gin joluo mano mokuongo. Party mane makige kawuono gokinyi timo survey. Tipenjo ni to e gweng' ni ji adi ma support DCP mar Rigathi Gachagua. To ji adi ma support DAP-K mar Eugene Wamalwa. To ji adi ma support UAP manen mar Matiang'i to cha Obolo koro donje Jubilee. To gi ji adi ma support ODM. Kata mne odegi ka gibet piny. Obro yudo ka ji mang'eny support ODM. To wan gima watimo en ni kama ber to wapuoyo. Kama rach to wakwedo. Mane kit chenro wani, mane kit tijwa mar fwambo ni. Gimomiyo nyaka wapuo jakom mar ODM Gladys Wanga en nikech nyotiyo matek. Rigathi Gachagua de nyor William Ruto mbere de wapuoe. Nikech ne nyiso notiyo tich matek. To Reagan benda pani kano winjo chenro kata koluwo gik matimore. Rigathi mondi nyose bolo weche mambere go mokoni en no dhi konya ng'awa siepne. Noko mana ji wuoth. Noko mana ji wuoth, no ken wuon wuoth. Yano. To bed ni giyombo. Adwa pimo kaka no loso ga lakini piny pod okinyi. De owinjie kaka Rigathi wacho kaka ene manoketo William Ruto e content piny Kenya to kendo ene modhi gole kogo kore. Mane kit siasa. Emomiyo wan wagone Reagan erokamano ni kuom sa achiel obet ko winjo kata koneno gigo mowacho nok more. Jowete mano kenda gi sinani mewuoro wagone erokamano. Omed mna winjowa, omed mna bet kodwa. Wapuoya ahinya kendo warwake chenro ni pile ka pile. Erokamano.